Jakoromogi od bura en achiel kuom bede sirikal ma en siro e chopo kare dwaro mar katiba. Katiba manokadhi higa 2010 en kod fuonde mage madwaro ni od bura omed rido fuonni mamoko ma tayo kaka jood bura tayo chenro magi. Jood bura bende katiba omiyo teko mar menyo kaka itiyo kod mwandu mag jopiny to kod chuogo chike. Od bura bende osegoyo okang' manyime e siro katiba koso jood bura onogo osethiro katiba no. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ni kod mathoth. En safar mane ochakore higni buora bang' piny Kenya yudo loch e lwet jowagunda, safar mane ochwero remo kaachiel kod loch jo Kenya. Piny ne oyuso kendoro, mudho ne olal kendo rwako ler tarik 5 dwe mar 8 higa mar 2010 e kinde ma 67% mag jogo ombulu ne opuodho pen chik manyien e ombulu mar paro. Jumbe 2 bang'e, pen chik manyien ne ochako tich ayanga kendo miyo jo Kenya muya manyien e weche mag telo. Wanyalo bedo gi katiba maber, to ka joma onego bed ni tiyo gi katiba ne gin joma richo, pod gibiro yudo yo ma gitiyo mana kaka gidwaro, kendo pod gibiro yudo yo ma rode mantiere ma ginyalo wuok godo mondo gikel katiba. Anyalo pime gi muma. Inyalo bedo gi muma maber kabisa kendo package color ber and everything. To mano ok loki bedo ja Kristo maber. Achiel kuom lokruok manyien ne en chugo od bura mochung' kar kende ma ok oyiengor e sirikal mamalo. Od bura mar 13 kata kamano oseyudo seyo kuom bedo lwet sirikal mamalo e tijegi. Bunge poko bedo rubber stamp mar jo executive. Mano miriambo. Samoro do pach jo piny nia nintiere kuponi wawe ing'e nintiere samoro mokel no mswada mo executive to wakale kaka no biro cha wakale kaluwore gi amendments mo propose be onge gi mosebiro mana kaka no biro no to kaka odhi kata finance bill manyo biro achien kaka no biro ntiere amendment moko mwatimo. We've seen a speaker of the National Assembly who from morning to evening he speaks, drinks and wines with the executive. That is the speaker who is supposed to implement what we are talking about. That's why I said if we had a speaker who will tell off the executive, then most of these things that the executive has sat on, Parliament will have the energy and the power to prosecute. Od bura en achiel komise motegno mane jolony mane ondiko katiba manyien ne omiyo ting' mar miyo katiba manyien muya kuom kalo chike mar tego pen chik mar 2010. Kata odoko ni od bura osekalo thoth mag chike makamago, ng'ur pod nitiere ewi chike mamoko kaka paro mar chik mar medo kwan jotelo mamine e od bura malo kaachiel kod od bura mar Senate. Jaod bura Mauriri Mark Nyamita kod nyawadgi ma Saboti Caleb Amisi odok ne od bura kuom kalo chike mag keto e tim sirikal mag counties kaluwore kod dwaro mar chik. E lwedo ma korka chich, od bura oseyudore e chuodho kuom thiro sirikal mag counties kuom duoko piny omenda monego chwal ne counties higa ka higa e budget maduong'. Pok wabedo hinga mar tamo pesa mondo dhi e gwenge. Mamano miriambo ma governors riambo. King'iyo e higa ka higa pesa mar devolution osebedo ka idho mbele. To konyal idho mbele gi speed magidware. Ko wagolo pesa ka mondo gerga go ECD e counties. To kwa dhi to japenyo wacho ni pesa manyu keto mar ECD no pok waneno ECD ka. Governors ok nyal dhiro ni medwa uru pesa ECDs. Paro mar chik machielo ma od bura pod oninde en paro mar chik mayango ka japiny nyalo thich oko jaod bura margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Weche medo kol e thuolo ma piny Kenya hingo higni 15